years. Buche lwenje ma kichwech osebedo ka medore e kaunti ma Machakos ahinya to ne jok manyiri kaachiel gi joma mine ma higi oniang' ma oweyo jotelo ma kauntino ka manyo yore manyalo konyo e tieko lwenje ma kamago. Jang'ad bura e doho ma Wamunyu Eugene Pascal olero ni de ma hikgi ohewo 70 ema osebedo ka kale achiedh-nade ma kamago koting'o nyaka Bembo. Kanolose romo manokelo kanyakla jokedo ne ratich oganda, riwruoge mopogore ma ok mag piny owacho kod jogo moseyudore e lwenje ma kamago, nowacho ni jogo machopo e rang'iny ma kamano yudo midhiero mang'eny mokalo kod hinyruok. Bende nolero ni achiedh-nade ma jok manyiri ma hikgi ni e bwo higni 8 kale en gino ero minyalo tieki kapo ni oriw paro kanyakla. Kwa station, si kotini na waruka. Anza kusema hiyo ni watu. Hakuna SGBV huwa inafanyika ati mtu ametoka mbali. Very few. SGBV huwa inafanyika kwa watu ambao wanajuana. Sawa. Sometimes family members. Sasa watakuja watapea huyo shosho pressure. Ile pressure, and you know old people don't like pressure. They can't handle it. Kila siku wanamwambia wewe sasa umefunga mtoto wako. Wewe sasa so now the blame shifts to the victim.